Obila ma Ugunja osechako timo nonro ewi monj mane oweyo kao Chuk dar moro wito ngimane bang' jonjore monjo duka moro mar uso ong'we yamo kendo we kao wito ngimane kanyo. Kaka Steve Biko lero, johala e boma ma Ugunja onyiso luoro margi ewi chal mar arita e bomano ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo keteni mamenyo bomano kaka yo mar jiwo arita. En monj mane oweyo chuny johala gi buok bang' kwanyo ringre mar Chuk darno manyocha rito duka mar uso ong'we yamo kowito ngimane kare mar tich. Manotimore ka watu ka jokuoge onego ng'ato ma ogolo nyaka wang'e. Gino ok bernwa ahinya e chiro ka. Koro miyo gimotimore ni en gima onego bed ni kata jotelo matelo ni security osebiro mondo winj ywak mar joka. Kwa hivyo wakwayo ka wach ni nyalo chopo nigi gitem ber margi mondo gibi giwinjane gima timore ka mondo watudre nikech arita chakre kodwa. Bango report ka obila ma Ugunja, johala go noseyo tendo obila no kuom deko kendo rem mar chopo kanye wang' sa. Ok nyocha bedo maber na kendo ok nomora ka nitie wuoyi moro manene otho e tok Safaricom kacha to notieko seche adek kogon polise sim. Polise kano biro bang' seche 4 to negi ywak ni gibe Land Cruiser man Ugunja manyalo ringo piyo kachopo kamoro onge. To ka gibire ground to giwacho ni Mombasa wego koko. Ano ka jane ko manyalo go koko nono. Tim makochno koro weyo johala ma Ugunja koda gi luoro kendo handgi giloro chon ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo keteni mamenyo bomano kaka achiel kuom yore mag duoko chien monj ma kamago. Taya nika taya ok liel, taya ni kop bibo losnwa e mondo liel to nyalo konyowa insecurity mani iye ka joma timo timbe machalo kamagi nyalo luor kata ya liel. Iti bende onge kakwa nyalo uso kata nyako tieno onge niwach waluor ngima wani hali hatari. Kaka wan johala matindo chuno nus gikwa ninde stall kanyo kiketo mwandini okinyi ka piny oru iyudo koting' te. Kinde no kamanda mar obila sub county ma Ugunja nowacho ni obila osechako timo nonro ewi nek ma kamano kokwayo jopiny mondo tim machiegni gi obila. I don't know how I can express it, but it's a just isolated case. It is an isolated case. I don't know how I can explain it, how I can express it. It occurred, yes, but it is not due to the negligence of the officers. Jatelo nomedo kwayo johala mondo ket tipo mag wang' dede kaka achiel kuom yore mag konyogi timo nonro ponono tim ma kamano timore. Don't rely only on these street lights, but also to install their own security lights. It is good to have their area to be lighted. Some of them are still in darkness. They are waiting for the security, for the county government to install those lights, which is not good. Let them also do something on their shops. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.